Kata obedo ni rawere mag Gen Z nolando bago ng'anyo mar sundo piny owacho kawuono, thoth bombe mong'o kwe ka ohala to dhi nyime kaka pile. Warangane chal mar boma ma Mombasa kama ripota marwa George Aoko nitiere onyiswa chal mar Mombasa. George oimo airio nade, ageno ni in makare. En seche ma bende koro thoth oganda ne geno mondo mi ng'anyo obedie e thoth bombe ma pacho kae. Menynwa ane kaka Mombasa chal e kindegi George, kotenre kod ng'anyo mane obaye gi rawere mag Gen Z. Erokamano ahinya, mana kaka iwachono, wantiere e chuny boma ma Mombasa kuma nyaka gie sani waneno ka chenro mopogore opogore dhi nyime. Ne oriko gokinyi ne waneno ka ne nitiere tension matin kata ne chal ni ne nitiere luoro nimar kane wang'iyo kwan dhano mane donjo e boma ne ni piny malich mokalo, geche mane donjo e town ne ni piny ka thoth ohelni bende ne olor. Lakini ka wang'iyo nikech ng'anyo ma Mombasa thoro ga chakore gimoro saa ang'wen abich kanyo endo, kane ochopo saa abich kanyo to ji chal ni ne chunygi ochako duogo ka gisefwenyo ni chal ni ng'anyo ni onge, nimar apaya mosebedo ga kodich gi ng'anyo machalo kaka Jomo Kenyatta, machalo Digo, duto ne obedo maonge kod jong'anyo, gino mane omiyo moko kuom ohelni ochako yepo, kata geche bende ne waneno ka koro chako ringo e chuny boma. Koro nyaka gie sani waneno ka chenro dhi adhiya nyime kama kawaida, en mana ni moko kuom dukni kata kamano to pod oloro nikech luoro margi en ni samoro vijende gi nyalo bedo ni gipango ng'anyo, en mana ni koro gichano loko saa. To kata kamano nyaka sani onge gimoro amora mwasewinjo, chenro moro amora mag gik machalo kaka kuo, monj mag njore nyaka gie sani pok otimore. Geche waneno ka ringo kama kawaida e chuny town, ohelni oyaw lakini ok gite, to nyaka gie sani onge gimoro amora ma diang' wach ni osebedo reported. Kata kamano obila to pod luorore e bome, e town mangima ka gitemo mana neno ni arita ojiw, giwuotho e chuny boma, waseneno ka giringo nyaka e areas mag Ferry, gwenge mag Bamburi, gwenge mag Changamwe, kamana mar temo keto akicha mar neno ni weche duto dhi makare. To nyaka gie sani mana kaka inyalo neno chenro nyaka gie sani nitie mana kare, en mana tension moro matin kaluwore gi obila ma patrol ka bende ok ging'eyo ayanga ni to bende rowere gi dhi wuok oko koso ok gidhi wuok nyaka gie sani. Erokamano. Ma kuondego ma noyudo kethruok ahinya to e boma ma Mombasa ne en achiel kuom magawa madongo ma bende wuon gi nowacho kanyo ni olalo mohewo milion 15. Nyiswa ni to magawa ma Mombasa kawuono chal nade kirango kata kit kaka jogo tayo ohala margi, bende giepo to jogo ma bende dhi konyore kata yudo kony mag chiemo e kuondego mag migago kata kuondego ma bende iuse chiemo machal kod mago, bende ji ochopo kuondego jo chal nade e boma Mombasa? Nyaka gie sani magawa mar Cafe Point mano mantiere e apaya ma Nyerere nyaka gie sani pod itemo lose to olore, en mana ni koro onge gari moro mobedo part kanyo nikech kinyalo paro kanyo e kama ne tulo ochakore, kanyo e kama nowang'ie geche, kendo alwora mar Nyerere Avenue kanyo iyudo ka geche duto mano miteno ga e bath apaya ne kawuono gol duto moket e pap moro kanyo endo mantiere e bathe kama ogeng'ore maonge ng'ama nyalo donje. Kata kwang'iyo bende nitiere achiel kuom pharmacies ma bende ne okethore mane jong'anyo omonjo, en bende king'iye nyaka sani pod olore, to gima itemo en ni funde koro temo ka gima temo losogi, lakini luoro pod nitiere, koro nyaka gie sani pok gichako tich. Nyoro bende ne watemo loso gi moko kuom jotich mane tiyo e magawa mar Cafe Point ka giywak ni chiegni dhano 75 mane tiyo kanyo endo sani koro onge thuolo mag tije, koro gin be giywak to kare ng'anyo ni giparo ni onego bed ni okonyo, lakini korka korgi gineno ka en mana gino maketho, to chutho ni mar gikoni nitiere moko kuom jonjore ma sani odonjore ma koro rocho ng'anyo ma e kaunti ma Mombasa kaendi nochakore mana e yo mamuol, eka bang'e to koro wachore ni kweth jonjore nodonje kendo koro chako ketho mwandu jopiny. George, kapok aweyi dhi nyiswa ni to ne jatelo kane wuoyo jatend piny Kenya nowacho ni jogo ma bende oketo timbe mag mahundu weche gi mag ng'anyo idhi maki kendo iluwo godo okang' mar chik. Nyiswa ni to bende nitie joma osemaki kotenore kod njore manotim kendo kethruok mar mwandu manotimore e cafe no magawa man Mombasa. George. Erokamano, joma osemaki nitiere e kaunti ma Mombasa to chutho rowere nitie mosemaki, kaeto nitie moko kuom jogo miwacho ni gin josiasa ma nyaka gie sani pod ok wanyal luongo nying-gi, lakini nitie moko ariyo adek mikoni bende osemaki. Nitiere tesend obila mano ma Coast Province kuma idaye dhogi, achiel kuomgi en mane en jatelo e kinde mokalo e kaunti ma Mombasa, To koro magi wadwa mana wabro mana pedha yanga kata wabro lando nyingi kapo ni obila kata waseyudo ripot moyiedhi motenore gi jogi, lakini nyaka gie sani iko ni nitiere 2 kuom josiasa mantiere e kaunti ma Mombasa mitudo kod weche mag siayo rowere mondo mi okel tulo e kaunti ni ma Mombasa. Koro magi e moko kuom weche ma pod waluwo. Kwaseyudo ler makare to wabiro mana nyiso janeno marwa mar Ramogi ni jomage ma itudo gi rochruok mag arita mar ng'anyo e kaunti ni ma Mombasa. Erokamano nya Jojao kachiel kachiel koa e kaunti ya Mombasa. Ang' watudre kodi kendo bang'e mondo wang'e tang'o gini mang' ne tuji e boma ma Mombasa kotenore.